Koke county masia wadonje county ma Migori kama yudo ni chal mar school primary ma Kangeso ma yudo sub county no Marongo kuber kata matin kaluwore kod lwasi mare mano kuonde somo mano moting'o koda ka classrooms kod chopi ma koro jonyuol mag jopuonjre masomo e school no ma Kangeso primary kwayo sirikal mondo mi one kaka nyalo chwalo gi resruok kokale gundo mag classes go. Neler mathoth Jojuma miyowa Koke county ma Migori. Jonyuol gi mag skul primary mar Kangeso Kautele kod Samson Onyango wacho ni klese mabende nyithindgi nyaka sani koro somo e skul korach ma okalo kabende wacho ni kata mana chope malong'o bende onge e skul ma Kangeso. Onyango wacho ni jonyuol e skul primary mar Kangeso e subcounty Marongo chulo osuru mana kaka jonyuol moko ka gin bende nyaka koro piny owacho koro keto kenge mane kuonde somo mag nyithindgi koro bedo mano makare. Gik mane wan go grievances ma wan go di skundwa ka Kangeso ka wasebedo ka wan chien kabisa yore mang'eny. Achiel, skul rach e yo mane wan gi problems e classes magwa ma nyithindo some. Ariyo, desks waremo skundwa ne. Adek, cho ma wan godo ok oromo nyithindwa to kendo be ok nober. Kamano Maene osi kod Collins Okoko mane okwach bun Marongo pole buor ni mondo koro kaw okang' mane koro skul no mar Kangeso koro loso e rang'iny makare kendo klese mabende nyaka sani korach koro los makare. Kangeso entiere buo Rongo sub county kama otelnegi gi mheshimiwa Paula Buor. Owinjore obi ong'inwa kako renovate classrooms magwa ningeche bende wan constituents mage. Onyiswa ni to wan kuma nade momiyo nyithindwa nyalo bedo kasome e kundu dhok machal kamano. Kata to wabiro loro ge ka wating'o boke kendo watamore ni mondo skul olor. Okoko wacho ni kata pi mawande ne okunye sikul no ma onego kony jopiny ka achiel kod sikul no nyaka sani koro ok ti ka bende mae koro miyo giluoro ni tuoche ma ikelo kod lil koro dek mak nyithindgi e skul no. Wantiere gi pi manolosnwa gi South Nyanza Waterworks. Pi ni nokel mondo kony school to kony the community. Nyaka ge thuolo mwawuoye ni onge benefit ma community yudo kuom pi mano obedo drill e school ka. Kwa ng'iyo chal mar school, onge pi. Health and sanitation regulations to nyisowa ni pi owinjore obede school mondo kony nyithindo. Onge kata pi ma nyithindo nyalo modho, classrooms bende richo mowinjore ogo kata pi. Jonyuol gi mag skul primary ma Kangeso be komachielo dwaro mondo koro piny owacho ma kaunti ma Migori koro ne klas mar jonasari kata ECD ma bende gere sikul no koro gae rang'iny mowinjore kaluwore kod omenda bende nyaka sani koro ketenge ne klas no kendo gedo mare otiek mapiyo piyo. To e wach mar project mar ECD ma under county wago erokamano ni governor marwa mheshimiwa Ochila Yako kuom ne deo Kangeso mondo en bende no yude ECD center. To kata kamano gitime follow up mar kaka pesa gitiyo. Waluora ahinya ni pesa olwar e lwedo marach.